Nyakorongo John dakika en 20 tok saa achiel mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en twak e chenro mar piny matai nyinga Sharon Ong'ao. Pile ka pile chieng' tich ariyo wajabedo gi thor wach mano motende kod chal mar piny Kenya. Kama bende wayango ni kaka piny Kenya osebedo ka rengo. Miyo kiny makawuono wabiro bedo kwa mulo weche mopogore opogore. Achiel kuom gi gin ng'anyo mosebedo ka nene pacho ka. Ahinya ng'anyo mago mag jopuonj, ng'anyo mag jotije mag sirikal. Ma bende gichano bago rom kanyo giko mano mar dwene. Kopogore gi mano bende wabiro bedo kwa mulo weche motende kod limbe mano mar jatend piny e piny mar China. Ka bende nosemuole piny China mano odhiambo manyoro. Bende kik wawil ni gwenge magwa makaluo bende jatend piny Kenya notime limbe ma bende notieko chieng' ngeso mano mar juma mokalo. E kin mago gi mamoko Nyakorongo Juang kete manaka en twak machako sani saa 1 gi dakika 21 nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi. Okinyi makawuono adhi bedo gi yawuot Luo adek, ariyo kuom gi kaunti ma Nairobi ka achiel dhi bedo kodwa e kaunti mano ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu Nyakorongo Juang hachak gi janon siasa mano Elio Pondo. Ilero kini machiegni. Ero kamana Sharon. Ero kamana inya mano Elio Pondo Nyakorongo Juang kili achiel kachiel nyaka studio marwa mantiere kaunti ma Nairobi kama antiere gi yawuot Luo ariyo, achiel kuom gi Hokindo Ojuka. Hokindo inwero kini machiegni kina luong ni janon siasa koso ja siasa. Janon siasa kenda ja siasa. Kenda I'm a leader of a political party. Amor kabisa kumurwaka na Uganda wa. Piny mar okinyi sani. Yes. Ero kamana inya Nyakorongo Juang kopogre gi Hokinda Nyakorongo Juang bende wantiere ka gi Swale Omondi. Swale minero kini machiegni ja siasa kendo janon siasa doge. Ero kamano Sharon. Amor moro mos oganda wani oyawre kendo giyie waru piny. Wawacho wach mar piny Kenya. Ero kamano. Pogoro osebedo katimore pacho ka duto te mabendo biro bedo kwa nono e chala mano mar piny Kenya. Ta hinya wach mabendo osebedo katimore mabendo nano kwa mipeko kiny makawuone gazede madongo mano gazet ma The Standard kanyakla kod Daily Nation Nyakorongo Juang otendre kod ng'anyo mano mar jopuonj. Adwaro mar mondo miwinj ginero mabende jagoro mongirore mano mar Kupeta kilo Misori no wacho ahinya nyaka luore kod ng'anyo margi mabende sani koro na gichungo odiochieng' manyoro. Nyalo paro odiochieng' manyoro romo e kind Kupet kanyakla kod TSC. Koro nochungo ng'anyo mag jopuonj ma Kupet ma bende osebedo katimore kind thuolo mar juma achiel. Wanyana kilo Misori bang'e ang'enu biro bedo kuloso bende kotende kod ng'anyo makamano. We have got a host of things. In the ensuing arrangement, in compliance with the court order which was instituted and which is coming up on 5th, that is Thursday, from the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the Commission. And after a day-long meeting, we are happy to report to the nation that we have reached an amicable settlement which will enable our teachers resume duty immediately. As promised on August 21st, 2021, the Commission is today pleased to confirm that the government provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from the 1st July 2024, and all our teachers have benefited from the same together with the arrears attendance. Nyakorongo Juang riwruoge mag jopuonj osebedo ka ng'anyo parni motelo ne ma bende nat no osebedo ka ng'anyo ma bende ne gichungo ng'anyo margi odiochieng' manyoro bende koro riwruok mar Kupet nochungo ng'anyo margi ka bende koro gikowo jopuonje margi mar mondo mi odog e skul chakre odiochieng' makawuono. Gima mako dhok odiochieng' manyoro mohewo skunde 50 noriembo jopuonjre nogologi e skunde mar mondo mi gidog dala. Wira ne ng'anyo mano mar jopuonj chopo odhiambo manyoro Kupet kanyakla kod TSC nochopo winjruok. Kata kamano enena winjruok mabende gichope moko kuomo girimiti mabende gidwaro pok okete tim. Achak kodi Hokindo Ojuka ng'anyo mar jopuonj ng'eno osebedo ka rocho chenro mag somo e skunde. Ing'ene na somo tam kinyo kram na tam mar adek ntiere kod jumbe 9 en tam machiek.
To jumbo chiko nenore ni koro wadong mana gi jumbe 8 nikech juma mokwongo donno ka jopuonj koro nang'anyo. E kind thuolo mar jumbe 8 modong'gi wantiere gi penj maduong' mano mar grade 7 kanyakla kod mano mar form 4. To 36 lessons week 1 bende osedhi mana kamano. Ayo mana pachi kotenre kod ng'anyo mar Kuppet gi dwaro margi mar chungo ng'anyo. Mokwongo agoyo nero kamano akelo Misori nikech owinjo pach jonyuol. Ing'eni mokwongo japuonj rights mage mondo gi demand for better payments, right? But ing'eni Sharon, we need to be honest. Ite janyuol moro dala mosechulo ushuru. Iwinjo? To chako chulo school fee. To en haki mare ma nyathine dhi sikul. Eto janyuol ne maonge representative mare through unions mage. Eto mari bro winje nade. Right? Ing'eni koponi jopuonj be ywago margi to wambi wang'iyo nyaka haki mar janyuol. I feel ni jopuonj onego doge school mondo puonji. To ka gipuonjo, then at the same time ginya bedo gi bura gi government through union, through representatives. Ok en ng'anyo ma japuonj oting'o boke kor ndara to janyuol to osechulo shuru mochulo school fee ma en onge problem mare. Ing'eni janyuol manyuolo nyathi en gima dwaro ni oyud quality education. To role ma janyuol en chulo school fee, right? Kod chulo ushuru e japuonj. Koro gima akelo Misori ma wuodo mabe thur gi swale manera ni okwawo. Apar mano koro is a statement. Mane gima no expect from teachers. Again, teachers gine kiyo ene sura mar piny. Tigini nitiere chungo ng'anyo gikete tim dwaro mag jopuonj nikech kata mana odiochieng' manyoro kapok ne gichopo gir meeting. Jopuonj na ng'anyo counties mopogore opogore. Koro chal ka gima nitiere dwaro. Bende dwaro mabe nage dwaro okete tim nikech ne gichopo mane winjruok lakini tim to pok oketi. Iluongo CBA, right? Ing'eni the bottom line ka en pesa. Ineno ka daktari ichogo muka. Nurses nichogo muka. Ino jopuonje ochako gomo. Wawuoro ni kiny be polisi ogomo. Pesa gite gia kum government. To gia kum government yudo pesa only two things. Either ushuru kata loan. I feel ni jopuonj kata kane gidwaro pesa mondo gimbe gibed gi life maber kaka jopuonj. Kech kata kuma wabede kani Sharon Ong'aw. Jopuonj omiyo wabede kuma wabede kani. And we support them. But onego gitime with a lot of logics. Ging'iyo ito japiny mosechulo ushuru kod janyuol mochulo school fee. Eto rights mage to jogi dhi meet kure. To koponi nitie weche monego giwachi, right? Monego giwachi as teachers. It can only be done through representatives or union. Right? I feel ni mani manya bedo maber kabisa. Ok ni dhi ndara githir weche somo ka ging'iyo personal interest. Swali mimi nawinja na pachi kotende kod ng'anyo mar jopuonje nikech ing'eni ng'anyo gi singo bende opogore nikech singo kinde ka kinde ko chiwne jopuonjo chiwne lakteche to ketgi e tim. Inyalo paro kod mana lakteche Dav Jatela jagoro mar KMPDU bende nagi bogo ng'anyo e dwe mar 9 kaluwore gi moko kuom dwaro mabende ne gidwaro mapok okete tim nyaka gi sani. Aken mar jopuonj to dhi bedo nade? Erokamano Sharon. Ing'eni kwadwa wacho wach mar ng'anyo mar civil servants, ng'anyo ma jopuonj, ng'anyo mar anybody matiyo ne sirikal. To seche moko nyaka wabed joma wuothe adieri. Chutho ng'anyo ma Kenya ichwalo ga gi siasa. An mani adieri manitie. Japuonj nigi ratiro mar manyo haki mare mar meto sara. Mana kaka ng'ama chielo di gomno medio sara. Ta adieri manitie. Ida medio sara to sirikal no gono to onge pesa. Wuori ni koro jopiny tema tiyo ne piny owacho. Ng'ano kara dwaro sara mondo medi. Sirikal dhi gore piny. Mar ariyo, japuonj samo ng'anyo en e ot. En ing'eno puonjo nyathine e ot. Kech en japuonj. Janyuol mapuro niang' gi rabuon dalacha en ng'adhi puonjo nyathine. Omiyo jopuonj nyaka beda joma sensitive enough. Gibeda joma seche moko bende paro gi margi kaka gibe gin jonyuol. Omiyo hata duoko ni akelo Misori ma udhuro erokamano. Apano tiyo go muga mamalo kachiel kod rieko moa kawuoro mondo mi ochung wachni. Ka ok mano, sirikal bende onego manyie mwandu moro mondo med jogi. Majas ni ng'anyo ni en ng'anyo musiko ko birumo. Kata sirikal moro madonj kiny ng'anyo pod ni matie. Kata mosekalo pod ng'anyo biro mabedo. Omiyo sirikal omany mwandu matin omedgi to gibende gipar ni jonyuol mamoko onge kaka nyalo konyo nyithindegi e sama gin e udi. Gichalo joma nego keny ma kamano.
nikech achiedh nade mantiere ka en otenre kod mana weche mag omenda. TSC bende no kanyo ka samoro bende lweti ginyalo bedo no mok. Inyalo paro ka ne giwacho ni gin bende no gido pok mar omenda moromo. Mane budget ma bende no somi dwe mar 6 mano mar higani. Opondo ka kelie twak makama hin bende nyona pachi kotenre kod man nikech chal ka gima ng'anyo mag jopuonj en gino endo ma bende osebedo ka no kinde ka kinde. To kineno kata mana ng'anyo ma bende Kuppet koro na ng'anyo ne godo. Achiel kuom gotenre kod ogirimiti margi mar higa mar 2021-2025 ma bende pok okete tim promotions mano idho ngas jopuonj mopogre opogre. Erokamano Sharon. Oponin mina winya na pachi kotenre koda Kuppet dwaro mar Kuppet mar chungo ng'anyo margi odiochieng' manyoro. Jopuonj nigi ratiro mar ng'anyo kendo bedo entrenched a constitution. It's a civil movement mane wa fight kane wadwaro new constitution. But Kuppet gi NAT bende tugo gi jo Kenya a ping pong business. The last time kane gin a strike, jo NAT emano kuongo, jo Kuppet no withdraw. Then jo NATO continue gi strike. Sama gibedo gi divided voice, gimiyo jo sirkal thuolo mar duoko piny negotiation. Number 2, Okinda no wacho ni role mar parents. When you look king'iyo kaka fees ma parents chulo gi ma sirkal miyowa, parents chulo pesa mang'eny. And therefore, representation and voices mar jo parents nyaka kete table sama jo NAT gi jo Kuppet dwa dhi strike. Erokamano nya Eli, en mana ni kotenre koda wach makamano, iwacho ga ni singwen gowi, manen ngero ma bende wan kaka ndaka ka joluo bende wajatiyo godo kinde ka kinde. Kwang'iyo kata mana ng'anyo ma bende osebedo ka kadho, wach nitiere ga mana kotenre kod ogirimiti, obed mag jopuonje, obed mago mag lakteche. No tere nyalo pana mana paro ogirimiti ma bende lakteche gi piny wacho no donje. Ahinya nyako kotenre kod dwaro margi mar chungo ng'anyo. Niwinjo kanyo ka Davji Atela bende nosewacho bende ni rom kanyo chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 9 ma bende koro wantiere ni nyakorom Gajwang'. Lakteche bende counties mamoko biro bedo ka ng'anyo nikech singo magi ma bende gilose pok ochopo. Dibeni wanyalo chako waneno wach maket kod mano ne lakteche kata mana ne jopuonje pacho kae. Kaluwore gi gomenda mar sirkal and ne waneno political dispensation, gir Gen Z ni no psych movement. No ken mana Gen Z kende kata civil liberties besano se wuok kabiro. Ki ng'iyo the history mar strike in Kenya, gitimre mang'eny the first 2 years of the new election. Mano nyiso nang'o? Number 1, ginyiso ni sama sirkal odonje telo, sirkal dwaro stability. Koro sane ma civil movements bende kawo advantage mondo gi negotiate their terms. So I'm not sure ni en adier, but ji mang'eny wacho ga ni sama joko bete ka giketo girimiti tiyudo ni nitiere mang'eny madonje boardroom moingo kaka membership be owinjore. Koro ibo neno ni sama joko serade boardroom magi winjore gima members ok dwar, to members bro fwenyo bang'e, then ibo gichako yudo kende strike. Koro sani bro neno ni in the next 1 to 2 years, wabro neno strike one after the other.
Erokamano ahinya. Temo menwa chako gi weche motende kod ng'anyo Nyakwarom Gajwang' nikech aneno kopogore gi ng'anyo mag jopuonje, wabiro bedo kwaneno kanyo ng'anyo mag jopuonjre. Bende odiochieng' manyoro nwaneno kanyo jopuonjre mago mag mbalariany mar Nairobi bende na ng'anyo. Kopogore gi mano bende Tom Degi odiochieng' manyoro bende niwinjo kanyo kolieko ni jotije mago mag sirikal bende mago civil servants gibiro bedo bende ka ging'anyo e giko mano mar juma kata mana mar dwe ma bende wantiere ni. Koro chal ka gima piny Kenya nena ng'anyo ewi ng'anyo. Dibed ni gino gi rimiti ma bende ok chopie kosang'o nikech okinde kopogore kata mana gi wach jopuonj. Nitiere jopuonjre mag mbalariany, nitiere civil servants e kind mamoko. Koro chal ka gima en singo to king'iyo magi duto to gin mana singo ma bende pok ochope kare. Problem challenge mantie gi sirkal ma wan go ne en sirkal mane onge pesa sani. Nikech dhano moro amora matiyo to dwaro better payments including Sharon Ong'aw mantie kani. Lakini nitie samoro ma wadok piny ma wacho ni to kopo ni kuma wantie kani kopo ni wang'anyo ma too much outcome mari dhi bedang'o as a community, as Kenyan folks, right? Kopo ni nitie jok manyalo represent wa mono na our behalves. Anga mono dhi wagi tich to jogo wuoyo kuomo. Two, aneno ka nyithindo ma the University of Nairobi king'iyo school fee margi. Ing'eni wan gi siblings mamoyo wacho legi school fee to wambi wan products ma school gi. Ineno. Gidwa medo pesa sana. In fact, na gidwa triple pesa no. I feel the government at the Ministry of Education, right? I'm insider, but man of Nyamona watch a deal. It's called Woyo Jodo, Modongiane watch my bed. Pesamano do actually the University of Nairobi or a bit of too much. In any chonegitual hostel of 10,000, you get it to 30,000. Can you check it 45,000 March school fee per semester? You do over times 3. Most almost 115. Money is too much. You don't have annual long, you actually 45,000 plus 10,000 to the bed 55. This is annual and you almost 155,000. Man school drop out. Tieni school di bedo mar jomonyalo katoke be kada jomoko. Kanya paro ne rais ko duogo piny we shall discuss as a government. To bende kinde mosekalo bende waseno jatend piny Kenya nodo laput giboko kuom jopuonjre mago mag mbalariany mopogore kar jot mar KCC. Yes. Gimane ingene gima has been there before. Yen gino biro into phases. Mokwongo ni nyayudo ka government kane keto pesa mar helben. Ni nyalo kete account ma nyathi sikul direct. Ko ne yudo ni nyithindo gi masani gi ngin go power gi generation machon. Ngin machon ni nyayudo ka dhiang' cham puodho kuma ng'ato chwadi achwada mabe go mitere onge. Sano ko nyachoro nyathi ng'ato belang. Koro yudo ka no create a culture makikaw pesa. Right? Magi mane rais ne neno. Kikaw pesa tikita account ma nyathi. Onya chamo na ngona Nairobi ka. Onyangi okra lepe moko. Ochako biro ni koro pesa work from help, right? To the school account. Tiyudo ka samoro school gi nitie nyathi moyudo drop out. Ineno, kar nyathi odhi otho. Kar nyathi oyudo school transfer. But ngin government pod pump pesa account in my school cha. Koro yudo ka ne head of schools ne tiyo gi pesa go. Koro rais no biro ni kopo ni idwaro school fee through help. Tine mi apply. Nikech yen tiere be janyuol moro magana school help no kodwar. O feel ni okodwa nyathino angaika. Onyalo en capacity ma chulo school fee na nyathina. Kara nitie nyathi man janyuol achiel, ka nyathi ma total fan. Ing'eni yuto ma nyathi ma jonyuol ne, ka nyathi ma nyathi okebe, ka nyathi man mabagi achiel, yuto gi opogore. Kore momiyo rais no biro through dialogue mane gin gocha ni ere yo mwanyalo manage go school fee ma any Kenyan feel ni gini nyalo accommodate. Emanwa bire gi faces go. But gimane the University of Nairobi atemo cha majok nyalo work. Because okinyal expect janyuol manyathi ka almost 2 months dala ni chulo 30,000 to no ne janyuol ngeno chulo 10,000. Mano cannot work. And as a government, we will chip in. Yes. Ay, wabinya na jopuonjre mago mag mbalariany ma Nairobi Nyakwarom Gajwang' ma bende odiochieng' manyoro na ng'anyo to bende kopogore kata gi wach school fee bende wach mag bands wantiere gi band 1 nyaka band 5 ma bende osebedo kora mana ka kila chiedh nade wanya na jopuonjre ma Nairobi Nyakwarom Gajwang' kaka na ng'anyo odiochieng' mano manyoro. We came here with a clear agendas on what we want to discuss about the new funding model mainly. As now we made it clear to them that one ni jukumu la serikali to give us education. See, it's a favor that they are doing us. It is very obvious. Or if you don't work with the NFM, watu band 5 na band 4. To work na band 1, 2 and 3. Tunaona. Ndio pia kila moja access. Tunaona. We are calling upon all student leaders from all fronts, from all universities, as comrades from the Premier University of Nairobi.
which is the mother and the father of all other institutions in this country, we are saying on date 9, come out in large numbers, let us be in these streets, let us make every road unpassable peacefully. Let us make all the roads unpassable peacefully. Comrades Ria, Comrades Achu, Comrades Acha. Nyakorom gajwang mago gin moko kuom jopuonjre mago mag Mbalariany ma Nairobi kotel negi kanyo kod ker margi mano mong'ere kaka Rocha Madzao. Winjo kanyo ka gisingo ng'anyo mar tipo mabende gocho ne ng'anyo mamula chieng' tarik 9 mano mar dwe mabende wantiere kawuono en chieng' tarik 3 manyiso chieng' tarik 9 en juma mabiro. Ibiro nyana pachi swali nikech koro kok en ng'anyo mar jopuonj ma koro osechung koro en mar jopuonjre. Bang' jopuonjre koro wabiro bedo kwa donjo civil servants. Sharon ning'eyo kwa wuoyo to nego wach gik moko kaluwore kaka gik moko nego bene wacho. Ng'anyo ma Kenya is not normal. Ok en ma kawaida. En abnormal. Ng'anyo ma Kenya ok en ma kawaida. Nikech kata the next thing en ni jo media houses biro ng'anyo. Ka gia kanyo to jolweny biro ng'anyo. Kanu ngwana wakelo picha marach ne pinje mamoko. Wakelo picha marach kata international community. Mende paro ne ng'anyo kaluwore kod gik mantiere manego beni kete tim koso gi ng'anya. Ing'eyo ni Sharon, mana kaka nawacho before, kata nawacho chien kane an ka. Sirikal moro amora ka donjo to nyaka yud ni nigi challenges. Ng'ikruok mage nyaka bedi. To sama sirikal osedonjo, nitiere gimiluongo ni stability, tegno mare, nyaka bug tiende lo momak lo mondi. Sirikal ni nodonjo ka oonge pesa. Sirikal ni jenzi ochako kelo ne koko ka. Ochako yukni zaidi. Sirikal ni waziri mano yier kendo kwalo pesa zaidi. Miyo nyiso ni kuku mar chandruok mar Kenya en mibadhi. Kotel negi nyaka gi jo union muneno gi. Magi mibadhi tupu. Ang'eyo japuonj no puonja. I was once a student. Non nyathi school. To en adieri mar wacho adieri. Ang'o momiyo ja union ng'amotelo ni japuonj kodhi obede mesa moro matin aput gi jatend piny kata gi ng'ano ma represent jatend piny to kinyo luongo ng'anyo ni ng'anyonge. Ang'o monotimore gi kadwaro gi poko chopie kata kadwaro gi poko chopie. Ang'o motimore bo mesa kanyo. Yeah. Koro motelo ni jopuonj bende ng'is jopuonj adier. Gin gi kawo margi koro giseling. Gin sawa. Japuonj mane reserve kuchito mane pok oyudo hinyore ahinya. Nyiso ni jopuonj be sama dhi e yiero nyaka giyier dhano mok jatend AIC. Nitiere ng'ato moro e Kenya ka. Ok abi luongo nyinge. Osetelo ne jotije piny owacho higni. Ang'o mieno sika kanyo. Ng'ama chalo kaka Kelo Misori osebedo kanyo higni. Ang'o mieno sika kanyo. Ok marach. But telo ber miloko e Kenya yud ndhathe. Don jopuonje be mayiero kara mna jogo eko mabende telo negi. Samoro gin tije makare mabende gisebedo ka gichwalo. Akone ni maeki en siasa. En siasa mopogore apoga ni siasa maringo parallel. Ja siasa machalo kaka an kadwaro dhi chung' thurwa abiro tiyo gi jopuonj. Ng'ama konga manyo en jatend japuonj. Kasetiyo le ofuko obiro miyo joka kande. Iwinjo kanyo. Omiyo mondo mi wabed e level ma pinje mamoko nitie. Mibadhi nyaka waduok chien. To nyaka wawerore wakendwa giwegi. To sama waparo moro amora, wapare ni nitie nyathi maskini moro maonge nyalo kaka dikonyre e weche mag fi, weche mag dhi sikul. Samoro kata gimo chame iye maonge. In isedhi bedo piny e bwo mesa, ikawo mari, iwacho ji odog e sikul. Ji dok nade? Nikech king'eyo kata mana ng'anyo mabende osebedo katimore konde mopogore pacho kaendi. Jopuonj moko wacho ni kata mana pok oidhi gi ngas. Chakre higni 90 gi wiye mosekadho. Wacho ni higni gana achiel miyo chuo gi 90 kata achiel japuonj nyaka sani en e same class mane ntiere pok oidhe ngas e kind mamoko. Okige ni e idho ngas ni Promotion. Ibiro nyisi ni kidwaro promotion e miwa ma mondo wachwali. Miya mit bili. Idhi golo ne kanye. Samoro slip nitise commit in gi loan migedo godo, in gi loan samoro inyiewo go matoki wuotho go, in gi loan samoro ipuonjo go nyathi. If commit this slip, idwa golo ne mit bili no kanye. Magora chiedh nado kini mbende yiere gi swali na chiedh nado ntiere jok motelo ne unions. Where I disagree with my nyen swali ni nera. But with a lot of humility and would you guess kuma mamwa. Ingene Okay. Yes, an okay you guess manera. An mana mia kedo tiko mar chama. Ai. Ingene ineno jopuonj gi. Gin parents. Jopuonj meno wan go kagi, including their leaders.
akelo Missouri moluongono is a parent, right? Tingene interior role mo play as a parent at the same time, or play a mutual role of a parent at the same time as a teacher representative, right? Tingene Sharon, we need to be honest. Ingene janyuol ma bedo dala mata mapuro niange kata mondiki en gi roles ariyo. One, en ochulo school fee to chulo shuru. Takielo ko bedo piny kata gi Nancy Macharia, right? To bedo piny to wuoyo as a parent. Tipeny ni bwana, kan tiere representatives magu kata une representatives mag teachers. To wanyalo wuoyo ka udi man go better terms of payment, right? Ere tiende thiro somo mapiny. Nikech kwa thiro somo to athiro ganda. Nikech inene generation mag thiro no, mani ngufu mar piny. Yon Sharon. Nikech kata meno kuma wabede kane, denti kuma do thiro samo kwa bedo ka Sharon. Takelo neno ni oyo, wanyalo wuoyo to puonj pod dhi mbele. Kanyo onge kata ni moro no baere bo mesta kaka ni rawacho no. Iwinjo. Mar ariyo, nitie jomo osebudh the leadership. If you go to Dubai, inano, onge elections in Dubai. To onge ng'anyo. To king'iyo the strength of the economy worldwide. Ene piny miyudo ka pinje mang'eny dhiye. Kisomo rieko kaka uchumi nyalo dhiye. To onge elections. So I feel ne bedo budho a leadership to onge makosa kanyo. Ka ing'eyo giminya timre japiny. I want to tell you something, my good sister. Kibaki performed very well. But king'iyo ng'ama nokawo lwet kuom Kibaki, okay, a lot of challenges. On assumption ni Kibaki do for 20 years, Kenya do chopo kure. And I feel ni leadership, it's a core. Yes, it's a core. Makoro wasejatendwa be. Okasa kelo Missouri manera, okasa katangat mosebudho mawinjo koluongo cha. Anang'iyo ni kopo ni nyalo serve the interest of the basic interest ma men as a leader. Mane role mo negi play. Tok ni budho kanyo. Taparan wangi karamna yo mopogore karamna Eli kintere county ma Kisumo ka bende iwinja nikech kinde ka kinde na semulo karamna ng'anyo mag lakteche ka no ng'anyo kin thuolo malach bang'e na gichopo winjruok donge gi migao mochung'ne weche mag thieth mar mondo mi gidogi nyaka sani moko kuom singo ma bende gichopo counties bende pok ochulo karamna moko kuom lakteche magi omenda mano sara mano mar dwe mano chakre dwe mar 7 dwe mar 8 sani koro wantiere dwe mano mar 9 kopogore gi mano singo ma bende koro iwinjo ni jokupet no chope gi riwruok mar TS gi duol mar TS mandiko gi tich singo makamano ko okoket kare bende ng'anyo makama bro bedo katimore wiwa wil ni japuonj bende nitiere gi nyithinde sikul mane bende nochulo ne gi school fee japuonj achiel nogo no ma bende dwaro meto mar osara bende chal mar ochumi bende pekne e kin mamoko awinjo mana pacha awinjo mana Eli kan nitiere county ma Kisumo kapok asomo moko kuom ote ma bende no ka jopiny bende ora achiel kachiel Eli erokamano Sharon. And gima dwa wacho mondo wakony education sector onego wago rameny ne Teacher Service Commission. Teacher Service Commission is the most corrupt government institution in Kenya, and ji ok dwa lose. And Teacher Service Commission nyanyasa jopuonj to jopuonj ok dwa onge kaka loso. Sama gibete round table give their leadership, Nat and Kopet, talk, represent the interest mag jopuonj e Kenya ka. Without fear and contradiction, where strike me where oyaigi, ma onge constructive agenda ogirimiti moketi, mago jomoko ka omitbilie somewhere. Mane momiyo bang' dweche matin members ko fwenyo ni ogirimiti ne onge gibro dok a strike. Wadhie mar health. Wasewacho gini a number of proposals. Ni county government fail a management mar health system in the country. Proposals moko ne nitiere ni wabed gi National Health Commission, mandiko ndiko dakteche, nurses, pharmacists, makoro ok wene jo county. Kech jo county management mar health osetamo. Sani neno kakoro gikao level 4, level 5 hospitals giduoko ne national government, which means ni teach osetamogi. To jogo matiye county gin gi private medical cover. To jopiny manogo kura maonge private medical cover ema dhi local public hospitals.
Makuonde ma nurses, doctors gomegi emagedhie. I think it is high time we put it clear ni a commission, National Health Commission or LOSI, mandiko dakteche, nurses, kendo chulogi mshahara kaka Teachers Service Commission. Makoro kwene jo county governments, manyanyasa kendo gig hamper gi delivery of health services in Kenya. Nyawadwa wacho gimoro kanyo ba be nyaka walose. Ogirimiti mar strike nyaka kete public. Kupet nyo lando nigi we ng'anyo. Giket gino e public. Mondo jonyuol magin stakeholders mag school bo winje gik mane giwinjorego. Jopuonj bo winjore gik ma giwinjorego. Jonat be nicho seweyo. Jonat bo ket gigo e lela mondo jonyuol magin begin stakeholders bende ong'iye ni ang'o ma ne giwinjore. Koso ne giwinjore e gik moko nono e table e boardroom. Erokamano inya ile ng'ini kapok adhi e thor wach machielo wasema ni wuok kuom mote ma bende jopiny osebedo ka ora inya kaluwore kod ng'anyo mago mag jopuonj kanyakla kod jopuonjre ma bende osebedo ka neno e pacho ka. Moko kuom ote ma bende jopiny osebedo ka ora som kata mana adek kuomgi kinyaketina achiel kachiel e yamo mar mondo mi asomgi bang'e abi awinj pachu kapok wadhi e thor wach machielo. Edwin iwacho ni iwuok Oruba. Iwacho ni my question is that what should be done to avoid wastage of time while teachers are protesting in the streets. Haya. Kopogore gi mana sema ne ote machielo jana marwa iwacho ni nyiswelogo ni jopuonj bende gin jonyuol ma school fee ne osetamo chulo. Asomora mana ote mogik Elisha Odhiambo iwacho ni Wuoda Sembo Nyagoko iwacho ni iko jokupet kod jonat ni giwe rito nyaka kama iyawe sikul kama itimo penj mogik ni ka gijiwo wach mano mar ng'anyo e pacho ka. To mano adier nikech okang' ma kamano nokelo kata mana rochruok e weche mag somo. Odiochieng' manyoro neno ka moko kuom skunde bende koro nowe jopuonjre mage mar mondo mi odog dala. Godhiambo chak ilando ni koro jokupet jopuonje mag kupet mantiere riwruok mar kupet koro dok e sikul. Manyiso ni janyuol samoro ka nyathini na somo Busia tidak Nairobi kaka wantiere Nairobi ne. Nyiso ni chak imanyo fare kendo mar tero nyathini sikul. Kopogore gi mano bende fare bende jaidho kinde ka kinde kaka wang'eni kata mana kaka piny tek gi sadi. Achaka ne kodi okinda nikech chal ka gima nitiere wach moro mana gidi. Ing'eni awinjo ka ng'ato iwacho kanyo ni ing'eni japuonj no be janyuol ma samoro maisha chando. Ing'eni Sharon japuonj sani chamo salary. Right? To chamo salary, ochamo mshahara to kopuonji. En strike to chamo mshahara to kopuonji. Mano mondo gitie. Yes, yeah. To mshahara mne ochamo ni to en osuru mar janyuol. To en school fee mar janyuol. Where I disagree kod jopuonjige. Aso Kindo Juka. Any human being kumatiyo nego with better payment, right? Titime amicably, itime iyo moro mok reach okuthir right mar ng'ato. Nikech janyuol angam asedwaro kora kum janyuol gi. Maisha tek sani Sharon. Ma itemo mi chulo school fee, mi chaki chulo shuru. Tigo man nyathino bi e school. To samoro mane the last thing mane ni. Samoro us kata magwen. Gwen achiel ne mo dong ala me usi tieko. Koro kech tieko uso gweno mi tieko. Kuko jopuonj machamo mshahara ochako di street. I feel ni jogi onego bed page government through representatives. Mane mi wan gi unions. Kare kidhe pinje ma lony nitie kata ma China. Yudo kapunti an issue gi civil servant. So it can only be done through unions. I feel ni jopuonj ge kako Kindo Juka. Yeuru udogi kaka kelo msori osawacho modu puonji. To kantie weche minyalo wache. Weche inyalo bedie mesa through representatives, TSC and the government. Right? Ti wacho ni pesa di midwaro kanyo. To en pesa moro ma reasonable. Okinya kwa pesa moro, iwa ni dage ngima moro, to joma chulo pesa ndi kum jopiny. Yes? Because the government inano kaka William Samoei Ruto mnene. Ruto only the government at the same time only the people. Nyako consider yuto mar jopiny do chalo nade. Majupuonjo no chamni. Yes. To magi chochni mabende osebede mabende okwano kang' mokwongo mabende goro neno chochni makamago ka jopuonjre osedhi skul idwoko gi dala moko bende lendo makamago bende nabiro modeko ka jonyuol no ikore kar mana gi nyithindgi e skul. Ichulo nyaka mfano gin. Ni kwa mfano nyathini Busia. As a parent ichulo nyaka fare. Right? Miga nyathi odhi mi pocket money. Kas nyathi chago ni simu ni Sharon. Ing'eni mami pole.
mami tumefukuzwa tunarudi nyumbani ichaki manyo fare hidhi fare no kwe samoro fare no mani nigo gitop up mo matin mar pocket money ichaki ngisi of course nothing ok nyani do buse street inyalo uso kata simu I mean, give frustrated jonyuol. Yes, aya kopogore gi manya kod Mgajwang' bende dwaro mar mondo mwatiek weche motenore kod ng'anyo kapok wadonjo weche motenore kod siasa. Bende jotije mago mag sirikal, mago civil servants bende gibuogo ng'anyo e giko mar dwe mar 9 ma bende wantiere ne okang' ma bende nyalo kata mana kelo achiedh nade mane sekta mano mar piny owacho. Kotelne gi kanyo kod jagoro margi to Modege ne giwacho ni ng'anyo margi gichano timo e giko mar dwe mar 9 kapo nono ni singo margi to singo achiel kuom gi gin mana meto mano mar osara. Wanja na report ma bende jafombo marwa Nyambaga notimo. Sirikal kuome nyalo biro mokerot kendo yudore madiny ponono jotije mag sirikal obiro jwang'o tije kendo bago ng'anyo mapek ka masira pachoka mar sundo sirikal mondo medgi osara kendo chulogi dweche magipiro piny owacho. Wawinjore ni ka pesa no kodonjo e slip mar jatich sirikal e dwe mar 9 to wabiro kawo ndalo 7 kende to wabiro gomo ma wabiro kwayo jotich sirikal te ni kawo luongo gomo mabiro chakore e ndalo 7 kowuok e rumbu dwe gi ikre motegno nikech onge kaka wanyalo weyo pesa monego bed ni chulwa mondo chulwa. Kuloso kod ute fwambo jagoro maduong' mar riwruok mag jotije sirikal Tom Odege okone jotije sirikal mondo ikre ne chal mapek mabiro kwak apise mag sirikal ni mar jotije dhi thiro kendo ng'wel ne tich to kendo onge jok mabiro mbesore mar kawo thuolo mag jogo mang'anyo. Koro jatich sirikal moro amora manitie obed gi ikruok ni e rumbu dweni ok obi bedo tich mayot kuonde ma wantie nikech nyaka wamany pesa wagi yore te mwane ni jotich ochul pesa monego chulgi. Olero ni jotije sirikal ne ochopo girimiti kod piny owacho mondo chulgi osara mopogi nyadiriyo kendo mano ne biro bero ngima mag jotije mag sirikal kata kamano mano ne olwar e lwanda. Kane wabedo piny sirikal ne wawinjore ni jotich sirikal idhi chul msara mopog diriyo. Mono pog mokwongo no chuli ga mokalo, mopog mar ariyo no nego bed ni chulo dwe mar 7 makoro wane dwe mar 9 nekech pok omiwa pesa no ne waluongo jotelo mochung' ne branches wate nyaka counties te kawuono mondo wawinjre ni ka ok ochul pesa ni wadwa timo nang'o. Bende giywak ni jolwedo mosetiyo ne piny owacho kuom thuolo malach bende koro ndike tich mongirore. We have a number of staff who are employed under universal health care who have served the country diligently for over 3 years. And up to today, these people have not been confirmed in the service and they are still serving as casuals in the government. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mgajwang' dibedi mano kendo ng'anyo moro machak biro bedo kanene ne winjo kanyo ka koro jotije sirikal bende bogo dhi ng'anyo achiel giwacho ni gidwaro mar mondo mi osara chulgi e yo makare. Winjo kanyo ni giko mar dwe ma bende wantiere ni gibiro bedo ka ng'anyo ka bende mano siem ma bende gichiwo ne piny owacho. Penjo maduong' swali kachako kodi en ni ka jotije mag sirikal odhi ng'anyo dibedo nade? Sharon, jotije mag sirikal ko ng'anyo to ok bibedo mayot ahinya. To samok bed mayot no to nyiso ni nyaka en mong'anyo no ok bed ni mayot. An kaka ng'ama support sirikal ka an president kawuono sami ng'anyo onge osara mamiyi kidwa ni mondo wawuoy wacho sachi dhi tich tibi wawuo man dong kore chal ka gimi buogo ji buogo ok abuog gi nikech ing'eyo honestly wuren daktari kawuono ng'anyo nikech chal ka kima koro raticha koro ok abiloso nikech ka loso ka koro wuonre ane ni daktari ong'anyo kawuono jadi madhi tho hospital wuonre ane ni askari jalo ng'anyo mabuse dhi kanyo joma ncho neko joma notimo magalagala dhi kanyo wadhi bede piny mane. To bende sengio kram na ratiro mag lakteche ma kore wacho samoro kan lakteche mag jotijego kapok ichiwo singo ma bende kram na kapok ichopo singo ma bende igeni wachako gini kapok wadhi mabor Sharon mane sirikal mane wuoyo mane ok sirikal William Ruto mane sirikal Uhuru Kenyatta sirikal Kibaki omiyo kaen mar Ruto to nego ji obi e mesa manyien ji wuo an mano kaka nene to ing'eyo ni pile pile ng'ama wacho wach sirikal ji paro ga ni mano ng'ama nyanyasa jopiny ok en kamano.
Sirikal bene en dhano, en institution moro molos gi dendni. Ma bende pressure te mag piny olore kuome. Ok inya keto president ni mondo chok osuru. Ko medo osuru igo koko. Idano chuli. Kodhi okawo loan mondo mi otimni godo gino, sa chulo bende ugo koko. Koro kit dhano Sharon, dhano ok en ng'ama romo. Omiyo wach mar ng'anyo ni onego thire. Onego ruma chutho. To kata kapo ni joma ng'anyo gi onge akili, to nego gisum moko matin. Penjo en ang'o ma biro bedo ka thiro ng'anyo ma kamagi? Gima dhi tieko ng'anyo mar Kenya en ni ng'ata ng'ata mondo kaw jukumu kaka dhano. Ok ikaw jukumu to tiluwe wi nyawadu. Ng'e maber ni ng'eyo kaka idak e odi. Ok inyal gombo chamo gweno to chieng' ni mana galot. Ok inyal gombo chamo ring'o to chieng' ni mana gomena. We live within our means. So wadag kaluwore gi kar nyalo marwa. Aya, opondo kintiere kaunti ma Kisumo, wach ng'anyo mag jotije mag sirikal ni di wach nang'o nikech winjo kanyo jagoro margi Tom Odege Mboya. Winjo kanyo kowacho ni achiel kuomgi en wach mar osara ma bende pok ochulgi. Nantiere winjruok ni nene bende medo gi osara e dwe mar 7 mano mar higani nyaka sani en ginero ma bende pok otim. Jok mosebedo ka tiyo bende gionge gi orak mongirore, gionge gi contract mano ma permanent. Jok mosebedo ka tiyo e sirikal kuom thuolo moheo higni 3. Wach ma kamano di wachang'? Gima nyalo wacho en kaka nawacho mokwongo ni civil movement kawoga advantage sama ntiere new political dispensation. Kendo nyanya history mar ng'anyo e Kenya ka mar jotich mora mora kuom higni 20 mosekalo. Ibro neno ni ng'eny ng'anyo betga the first 3 years mar donjo e sirkal manyien. Number 2, adwa pogra gi jawada mowacho ni joma ng'amo kik mi mshahara. Nwadhi e constitution mwaketo ni wan gi civil right mar ng'ata ng'ata mofil ni oko ratiro mare iriwinyo e weche mag ndikruok, e weche mag mshahara, oyiene mondo ong'any. Koro an a support ng'anyo ma okete constitution. Jotije sirkal bondo kaka advantage nikech is a new dispensation. Tineno ni samane gilando ni gidhi ng'anyo ne dhi kuodo wi sirkal. Kori bo neno ni nyoro nye meeting gilando nyocha to nyoro nye there was a meeting yesterday. Kori bo neno ka mar jo tije sirkal idhi tiek piyo piyo nikech gidhi kuodo wi sirkal. Koro sirkal biro temo matek mondo odonjgi. To king'iyo economy ma Kenya ka, demands mag jogi ok nya bedo met kata ka Ruto otiyo 10 years. Wabro bedo gi perpetual demand for pay rise. Nikech economy marwa be dongore ne wasewuok e low income to middle income. Cost of living bende medore. Koro demand mag jotije bende medore okinyi gotieno. Koro government nyaka bed gi chenro mongirore mar kaka gidhi tieko, gidhi motivate kendo gidhi retain the public service mondo odhir agenda mar sirkal. Number 3, sirkal onego we wastage. Kineno kaka governance modonjo manyien, nitiere joma ncha chamo mshahara to gionge kata e tich. Gine payroll. Onego beni sirkal oluoke payroll mare mondo wadong gi joma tiyo ne sirkal. Teacher Service Commission bonego luok payroll mare. Wan gi ghost teachers makao a huge percentage mar the budget mar salaries and allowances monego meet the genuine teachers. So my proposal would be need the CS public service nyaka ketre chenro mongirore mar nono payroll. The bloated payroll can commensurate give the number of government employees obed jo puonj obed jo matie sirkal. Because successive governments boseketo ji mang'eny ghost workers
madhi billions and billions of shillings manyalo miyo ndik jotij sirkal manyien. Erokamano ahinya. Bende Hokinda awinjo na pachi kotenore gi mano kapok waloro twak motenore kod ng'anyo bende kapok akaw yu matin. Yes, ng'eni Tom Mboya Odege en achiel kuom bunge mar Migori County. Ting'e Tom one of the profound supporters mar Azimio. Chien kanyo Tom ne wacho ni maisha tek. En achiel kuom bunge mane wacho ni maisha tek. Kendo wacho ne William Samoei Ruto ni koro chal gima kuti chidwa tame. Kech maisha tek. Right? To the same time, ema chako wacho ni mondo medgi salary. Makok nyal medgi salary. To mano gibo dhia ng'anyo. Domano kaluwore gi winjruok mane Yeah, it's fine. Yeah, en winjruok. Need to into batches. The first phase no sachol. Right? And Tom as a political leader, a leader ma represent jopiny. Ong'eyo ni serikal ma a lot of challenges. Sharon kuma serikal nwange pesa. And either koka usuru ma japiny kata loan. Koka usuru ma japiny tieno medo ushuru. I get to the point. You piny tek, Sharon. I'm telling you. Piny tek. Makidwa in at least matin minyal nwangono. Pwedwa chaki dhie ng'anyo. Mondo chako omed joke wi dhano. Diol, Sharon. I feel the 2010 constitution ma wangoni was civil rights ma iwinjo kodo ma Kisumu no wuoye. But onego wa revise. Nikopo ni wadhie ng'anyo. Onengo wakaw the entire team wadhie ng'anyo koso through representatives. Mahigni 14 bang' katiba koro dana otim lokruok moro kendo. We need to revise it. Ineno kata mana piny ma America, ma one of the oldest country on earth. King'iyo kana constitution mare, koro bedo revised. Ongi maber. I feel ni 2010 constitution ma wuoyo civil rights ni onego wa revise. Ite pinje mosedongore. Ineno kaka Rwanda ma neighboring country kae. En achiel kuom pinje mochumi na ringo haraka e pinje mar Africa. To kopo nitie an issue, to Paul Kagame wuoyo through representatives. Onge ng'anyo midhi ndara ka ji oting'o bokeno. Koro ma iloni too much democracy and an enemy of progress e piny mangima. King'iyo pinje mantie democracy ma too much, right? Yudo ka dongruok bedo piny. Yes. Aya, Kenya kwa mga ni nene wang machal nade manaka pile hiyo ronwa wote lai mago te machuoka rede ka uchiel no mbui mago ganda haneno kwantira chel ka chiel mbui mar Facebook X Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar YouTube adaro mar mondo mwaka yuyo matine kwa duogo bang yuyo nyakor mga juang to koro wadonja na weche motenre kod siasa wange na limbe mar jatend piny Kenya mano timo juma mokale gwenge makaluo limbe mare mar ndala ng'wen kopogore gi mano wabro bedo bende kwa ng'iyo limbe mare e piny China ma bende nochako odiochieng' manyoro e kind weche mamoko. Kik dhi mabor. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo uconfirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *811*381#. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check.
Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Konchiel ananeno ka karano ok nyal timo gima chal kamae. To konchiel bende anake gimoro amora manie pach nyathino gi e sechegi. Samoro en otimo gigo te nikech ich wang'. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi, nimar en gima timorega. Nyakorongo juang machiegni kendo kang mara ariyo wadong' gi dakika 50 ma bende pod wanyalo godo mbaka kaluwore kod chal mano mar piny Kenya. Sani koro nyakorongo juang wadonjo weche motendore kod siasa. Okang' mokwongo mano mar chal mar piny Kenya wasebedo kwamulo ng'anyo mano mar jopuonj mag jopuonjre kanyakla kod ng'anyo mago mag jotije mago mag sirikal. Sani koro e okang' mar ariyo koro wamulo ne weche motendore kod siasa nikech piny bende iriembo mana gi weche motendore kod siasa. Juma mokalo jatend piny Kenya William Ruto notimo limbe mano mar ndalo 4 e gwenge mago makaluo. Mago gwenge 4 moriwo kaunti ma Siaya, kaunti ma Kisumu, Homa Bay kanyakla kod kaunti mano ma Migori. Kata kamano bang' ka nosetimo limbe mare nitiere singo mopogore opogore ma bende nochiwo ne oganda mano makaluo. Oganda e kaunti ma Homa Bay bende koro noloso odiochieng' manyoro kaluwore kod limbe mano mar jatend piny e kaunti ma Homa Bay. Wanyona kana giloso. Wabro neno kwe kendo waneno kwe. Waneno sironyo mano rwake go Kisumo, waneno sironyo mano rwake go Homa Bay, sironyo mano rwake go Siaya. Nyiso ayanga ni koro jaluo sani en achiel kendo giseyie ni president en achiel ma gitiyogo. Omiyo lal mar ngima ok wachak wane kendo lal mag mwandu joket mwandu bende dar e kinde ma siasa machal kamago nitie. Omiyo kwaneno ka lwasi machalo kama nitie to wageno ni kata tije dhi yudre ne joma tindo nikech koro lwasi nitie. Wageno ni kata weche mamoko maketo ni josiasa tiyo gi joma tindo mondo go jowetegi dhi bedo maonge. Onge sirikal moro sanie, sirikal en achiel moting'o jo UDA to ting'o jo ODM. Koro ji owe siasa mar akweda, siasa mar agoko, siasa mar fitina. Te gik moyawo gi te, vijende nyalo yudo kuonde ma ginyalo soe wigi kendo ginyalo yude chiemo kochopo dhiambo. Kanye magonego rais erokamano maduong'. Wagone rais erokamano nikech wambe ng'anyo noromowa. Wachalo jomobire kul kanyakla. Wan kaka vijende matindo onego nyis kwe. Manyo nyiso sama ne president ntiere cha, koro wamed nyise nyaka chieng' moro kendo gichako duogi. Nyakorongo juang' e chenro mar mbaka romo nyawadwa Joyce Oduor dhi bedo gi jolonya ma bende biro bedo kamulo ber ma bende oganda e gwenge makaluo noyudo kotende kod limbe mano mar jatend piny. Kata kamano kwadhi nyime gi chal mar piny Kenya wach ma kama ok wanyal koso lose ahinya bang' juma ma bende jatend piny Kenya ne nitiere e gwenge makaluo. Swale chal ka gima ni sekwalonwa ng'wech motelo network ma kawuono jopamo mago norado kodi ni nitiere kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Nandala nyoro. Kanyo ichiwo pachi kotende kod limbe Ruto e gwenge makaluo. Achiel kuom gi wacho ni kwe nobedo, wacho ni tiyo gi joma tindo e gojo wetegi e kind mamoko. Nyiso mathoth kotende kod limbe ma jatend piny Kenya kaka rawera. Ginero ma bende samoro nobedo maber. Mokwongo adwoko ne rais erokamano ahinya. Ande ne erokamano ma ok anyal ting'o. Ochur, opeko tura. Otimonwa tim mane pok otimnwa nyaka nene. E historia mar piny Kenya pok ne jaluo bedo treasury kar pesa. Otimonwa ng'wono no. E historia mar piny Kenya pok ne jaluo bedo attorney general mar Kenya. Otimonwa ng'wono no. E historia mar piny Kenya Opiyo Wandayi kawuono waziri mar mach
ma joluo ke akea mach kawuono utimo nong'ono no waduoko erokamano. Sharon, limbe mar rais e piny Luo otimo tim ma kabila te fwenyo ni kare nitiere kaka onego bed ni tiyo gi sirikal. Kineno kaka ne jaluo rwako William Ruto Kisumo, to rwake Homa Bay, to rwake Migori, en ayanga ni lwasi mar siasa maber kelo dongruok ne piny. Sama koko bedo ne oganda kata koko bedo ei oganda onge maber manyalo bedo. Waneno kinde ka kinde, more especially Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, joket mwandu dare kinde mag yiero kata kinde mag tok yiero. Rawere koso tije thuologo. Maeri kosebedo makoro lwasi chalo kaka chalo ni, onge ng'ama nego wadgi kendo. To en siem ne wajumbe moyier e piny Luo. Mane rais nyalo biro mabi nyaka wang' dhodi. To kikwaye kata ni miya kalama mi nyithinda ondikgo. Mana bende madwaro ni walose nikech koro bang' limbe singo bende na nitiere singo ma bende jatend piny Kenya na biro godo, to bende nitiere moko kuom dongruoge ma bende jotendwa na dwaro mar mondo mi wach ochwal nikech wang'ini kaka oganda Luo nitiere moko machiegni nade ma bende ojathagowa kinde ka kinde. Kachako mana kodi, ber gi rach manuneno, wachaka na gi ber iselose, rach mage ma bende ni neno limbe mare e gwenge ma Kaluo. Rach mar biro William Ruto president e piny Luo ne onge. Rach bedo kuom jotelo mane rwako William Ruto Kaluo. Nikech iyudo ka seche mane rwako William Ruto Kaluo, ng'ato ka ng'ato ne dwaro nyiso ubabe mare mar siasa. Ok adwar Sharon achulo vijana ka Sharon dhi wuoyo igone koko. Ok adwar Okindo Juka ka Okindo Juka dhi wuoyo Migori achulo yawuoyo igone koko. No ko gima ber, no ko piche maber. Aneno mano kotimore Suba, ogone Karoli koko. Aneno mano kotimore Homa Bay, kogone ka Jwang' koko. Kod kuonde mamoko. Sharon, seche ma magi timore, iyudo ni ng'ama timo gini, kata grup dhano mochokore matimo gini, rais biro nyaka wang' dhodi. Pinje moko kwayo, wajumbe weteni kwayo. To kendo matingini ano kapad ga wach. An nanyuola kamano. Thura, biluongo ni Charles Ong'ondo Were, mijumbe na, oko kwayo no kata gimoro achiel. Kaka jo Kasipul, wich kut mapok odwaro neno. Ivo Bara okwayo, atemo mixed, oyudo bus instant sechego. Jo Siaya, iyudo kikwayo gimoro imi sechego. Iwinjo kanyo. Omiyo en gima rach ahinya. Kwa nyalo yiero wajumbe mok nyalo wacho ganda. To mar ariyo Sharon, limbe mar rais onyiso kabila moko ni kare ber tiyo gi sirikal, jomonchi pod bor gi sirikal. To kendo gima nachaka neno marach kendo en wajumbe ma Kaluo kane wane nyasi mar Mbadi gidhi anyone jalup ker wache mbele ne. Kata ka en siasa nitie moko ma nyaka koro kan. Ing'eni gini nok mar jaluo, gini ogone gi jaluo karibu. To jakaribu iyo kikelo mach michwako go chiemo ni, sufria mi itede no kikelo, ino kel ni go ka NMS. To joma notede be kori mako lwetgi mondo kik chiem. Oko gima ber. Ero kama na inya ukini mino nyo na pachi kotende kod limbe mar Ruto Kaluo. Nano ka juma mokale mbui, obed mar X, obed mane, nana mana Nyanza trending, Luo trending. Kaluo record kit rwak mabendo oganda ma Kaluo no record jatend piny. Sure, ingene Sharon politics ka ing'e historia. To historia no konyi miyo ngufumar ndig maber. Wasebedo gosiepe. Siasa ka in 1960s. Mabedo gosiepe. Majaramogi sacrifice presidency mare. Mokonyo jowa moko. Ineno. Kwa dhi mbele, nwaneno kaka noriembo odno. Oriembo ka joma kawele odno. In 2002, okego ne Raila Amolo Odinga, jaduong' malura ahinya kabisa. Nochako keto osiep kamoro. Mochako support jogotgi. Right? Ineno kaka noriembo kanyo. Ineno. In 2007, moro no anong kamatin. Ura kambani neno kana wewa magicho power elwetwa. I feel in politics sometimes we need to be honest. Tukikwako siasa ma deceitful. Ojelo ma wuon got miluongo ni Rais Dr. William Samoei Ruto. En ng'at ma kochako ni support Sharon. Il support the last man. In 2007 William Samoei Ruto
joma chalo kaka Enrico Sgay, Franklin Bet, mago jok manuchung kodwa kaka oganda Luo. Ma Kalenjin nogonwa kura to the last man. Mokego ne obedo prime minister. Moganda Luo obedo the second prime minister e Kenya mzima. You get the point? Kwa na wariwore kod jogi nok wagore golweny. Ni competition. Kata manyathi monyuol unyalo piem go sama itimo penj. Kitimo penj ere ng'ama nyalo yombo wadgi. Right? Tiyudo ka in the history of Kenyan politics, onge chieng' ma jaluo oserito dero mar Kenya. Pok nokete dero kanyo. Iwinjo? In the history of Kenyan politics, onge chieng' ma jaluo osekete ikulu ni ene man gi onyalo advice kata nyalo chiwo rieko ne wuon piny. Ojelo noketo wakanyo. To king'iyo kata background moa e Sharon, wan gi problems. King'iyo kata ndara richo seriously. King'iyo kata man electricity, ite pinje mano believe ni wan wach stima pok ne chop kuomwa. Right? Makoro wacho ni stima nindo Siaya. Koro sani. Pesa nindo Homa Bay. Ineno sani e piny Luo ji biro yudo stima to the last man. Makopo ni ok wayudo stima to mano ok en kosa rais. Mano en kosa leadership marwa. Samo kudikane oteke nyang jadimo musip ni wan kode bunge tawas ka. Ongisa ni odhi miyo oganda wa priorities. Right? King your development odhi chiwo priorities. Ere kaka ng'ani ok wanya rewe mwakete kanyakala. Ni neno kokego neya sani dwaro weche mag penje mar AUC. Mondo represent the interest of the continent. I mean Africa as a continent, right? Globally. Tineno ka ene mo oungo jo East Africa bloc. Moketi kulu kama Museveni owacho ni Raila Amolo Odinga ni amea to support the candidate of Raila Amolo Odinga. Man has never been there. Nyisi ni William Samoei Ruto mean well for us as a Luo community. To man yosip mwadwaro Sharon. To benangeni ntiere bere gi rach. Maber ni gima na rach ni angeni bere tiselose. Koro bende swali bende noso wacho mano koneno kodhi kare. Ahinya nyane jotendwa. Hin mane mano kineno. Mokwongo makosa mano bedo ma okaket kuom president. Eni jogi noko include the youthful folks. Right? Ido ka rais obiro kaka Migori. Oganda matinde oganda modhuro to gine nguvu mar piny. Onge ja youth mano miss thuolo ni mondo wuo to represent oganda matindo. Mondo ang'e to ang'o icho wa elweny moro chien ka. Ang'amo wasegike to kanye mwadhiye mondo president owinji. To wan kaka joma Nyanza, Luo Nyanza, right? Wan kaka oganda matindo. Wan gi tabu mane gi rais. Because wan gitabu mane government. Tuwadwara ang'o mondo serikal otimno kaka joma tindo. No gi involve. Otimore Migori, otimore Siaya, otimore Kisumu. Mane makosa namba 1, right? Duondro were no yes, noko winji. Mar ariyo, gikaw mine. Ineno. Mine e nguvu mar piny to mine are the second god on earth. Ingen Sharon kumintie kan. I have to respect you because une joma nyuolo dhano. Ineno. Ogimiyo mine thuolo mine ywak ni yawa. Wan gi tabu mane kaka joma mine. To wan nyithindo nje. Bende paro kata mana ni mine go ting bende nitiere jotendwa ma mine. Nikech nitiere representatives mag joma mine. King'iyo kata mana counties mago mag ang'wen gi. Dong bende wantiere gi human rep. Bende wantiere gi jotelo ma mine. Ting mane ma bende gintiere godo nikech ok apaka miyo kila miyo kata mana miyo moro amora nyalo mna chung. Ni dwaro lose gala moro makama. Mine were gi elected leaders. Awacho mine representatives mag mine manie ground. Ingeni ntiere mine dala kacho yugis kacha kata thuru ayo awendo kocha mapok kata neno women rep mar mubedo go piny, right? Oneno mane TV kata oneno mane political rallies to samoro ntiere burning issues. Ite issues ma mine dwano bedo solve margi. Ite gik magineno kata yuto mari kata mane chokruok margi ma serikal onego winji. Moko nego kal thuru representative. Odano ng'is serikal direct ni wan kaka mine ma thuru akane. Kwa yudo kata pesa mo matin rais ma ya uso kata bo nyalo konyowa. Mago noko mimine go thuolo. Right? Ingeni elected leaders to bro wacho gima jatende ong'ise ni mondo wachi. Mano makosa mano bedo. Plus organize goons mondo go koko ne a leader moyier gi kura. Mano backwardness. Moko nego wa tolerate as Luo community. To mogik Sharon. Siasa makoro sani dhi go e piny Luo. Ok en siasa midhi ting'e bat. Mana keki mano mora kabisa. And siasa maji dwa wacho sera. For the past 2 years in governor, ang'ami setimo neji. Wan kaka Migori wawacho ni kokitiyo tiduoki dala. Ang'ami setimo. To ka in senator, ti wuotha ng'eji. To kinda juka nyalo biro kanyo mayombi kaka jo Migori ne wawinjo ka wacho nyoro cha. Iwinjo. To kinda ka pinyo cha kuku. Yes, giwacho no kinda
Okindo Juka waneno kinyalo konyo. Right? Mano kore gore ni Yes. debe. To kidhi kin mbunge. Tipenyi for the past 2 years. Ang'ama isetimre japiny. Kapok atigo sirkal man malo. In kaka mbunge mayudo almost 100 million in a financial year. Pesa ni be japiny winje e ground ka. To kini ni MCA. Ing'en ti MCA makata mana Ruto kian no nyuol ng'ato ni MCA. Tiwinjo ko wacho ground kata liel. Jo thuro winjo kaka ko Ruto. Winjo kaka ko Ruto. Kar keto governor Tesre mak ward miae olos gik manyalo konyo ngima jopiny. Nikech kinyo the biggest investment ma Kenya nigo, right? And county government. To county government no kele mondo olok ngima japiny Sharon. Ok man loso go pesa. Yes. Ero kama na inya kapoko ko yuma tiene Eli himbe ro kien na kotende kod twak mano kotende kod limbe mano mar jaten piny e gwenge makaluo maber gi mana rachin to mane. Gima nyatimre maber kabisa e limbe mar rais en ni okelo gima waluongo gi dhongere ni political unity. Liet nyocha ntiere Kenya ka nikech ing'e maber ni jo lek gi nyocha wani opposition kendo jo sirkal be nyocha ni bathe kocha. But Ruto okotimo gimoro malich ahinya ma pok notim ka e Kenya. Ruto otimiza mana aspirations mar the constitution. Because constitution wa 2010 wacho maber ni sirkal kodonjo telo samo yiero jotije mopogore opogore nyako bed gi gimiluongo ni regional balance. To king'iyo kaka sirkal manolosi nyocha okwedwa matin. Ma riwruok ma rais obedo gi Raila matin koro miyo wayudo Mbadi, wayudo Wandai, wayudo jo ODM moko kodonjo sirkal. To nadwa loso e wach mar yiero Mbadi kendo yiero Wandai. Wach dhi mbele ni pesa nindo Suba to mach ni Kawandai. Lake Region Economic Block osega dwaro ni mondo gichak bank gi e rural kae. Moriwo Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Siaya, Kisumu. To government opoko bedo gi goodwill. Gima Mbadi nyalo temo maduong' matim modhiwe legacy. Okonye jo Lake Region Economic Block mondo bed gi their own bank. Because mane gima nyicha walak political goodwill. Bedo Mbadi ni minister mar finance ok bitieko dhier Suba. To kotiyo gi that position to influence gik moko madhi konyowa mage gik madhi dong gi legacy. Koro ana won 3 years modong to wadhi e yiero gi wadwaro ni Mbadi oti gi position ne to kony jo counties makaluo ka obede gi bank ma wawegi ma wande watiyogo mondo konjo piny. That is the only benefit mwanyalo bedo go kuom Mbadi. Number 2, Mbadi ni a ministry mar finance. Nitiere opportunities mantiere iye kanyo. To mariyo nyaka wang'e ni kembni moko nitiere ka mag insurance, microcredit institutions, ere kaka gidwa bedo strengthened makaluo ka. SACCOs, kidhi Homa Bay, kidhi Migori, kidhi Kisumu, Siaya, Kakamega, nitiere SACCOs matindo tindo. To wasebedo ka waonge political goodwill, ithiro gi. Mbadi nyaka wuog oko makony magi. Nikech mage madhi spur economic growth. Nindo pesa e treasury Suba ok dhi konyo dhier. To kotiyo gi that position mondo kony magi to dhi bedo makare. Ero kama na inya. Number 2. Leaders wa manyo kwa Ruto gik moko nyok gi pango maber. Nye kwayo rais nyaka gik ma governor onego tim. Nye kwayo rais nyaka gima mjumbe onego tim. Which means ni joma nye kwayo gik moko on behalf of counties ang'wen gi nyok understand separations of power under devolution. Ntie gik moko onego kwa rais.
nikech mago biro sorted out gi CDF, moko biro sorted gi county. Madongo ema koro inyiso rais kaka SGR mawuok Nairobi kabiro Kisumu, value addition ma rais, gik madongo o gik moko kalongo matendo ma MP nigi 150 million a year nyalo tiyogo. My leaders wa nokomora nigi idho wi mtoka tikwayo gik moko makalongo mag million adek man million apar. Yes. Ada manno imak paro no gi kanyo ntiere yo madoni wakaw matin bang'e abiro bedo ka winjo pachi bende kotende kod mano mos ahinya kuom ng'adi kata kamanya kwarom ga jong wakaw yo matin haduogi mathoth. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. And if he doesn't give you, go back. Behave. Can you behave like a woman? Behave like a woman. Yeah. Women don't behave like that. But men, when they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng'.
Nyakorom gojong machiegni okang' machielo wadong gi matine dakika 25 mano mar mondo mi watiek twak makama Eli mos nang'adi kapok nodhi e yueyo mano kotenre kod seyo mabende ni seyo godo moko kuom jotendwa ahinya nyaka luwore kod limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Kaluo. Inyalo mana dhi nyime. Erokamano Sharon. Machielo kendo biro mar president no biro gi the national political goodwill miwacho gi kizungu no. Mano nego benwa kaw that advantage. Rais no keto gimiluongo ni town hall meeting. Town hall meeting ni no kethore nikech jomoko mane timo mobilization ok ne nyal yiero ngoke moko motegno manyalo jiwo wach maber ne rais. Nikech mondo yud rais obed gi jopiny e round table e town hall en gima tek. Mabiro kaw kata higa achiel kapok oduogo kendo mobedo gi round table. To joma no mobilize ji kaka nyawada no osewacho ni rawere mane nyalo articulate issues no koket kanyo. Joma ne mobilize mobilize mano osiepe gi moko mok nyal keto gik moko e mbele. Manya nyiso rais ni gima nyalo timore. Biro mar rais okelo a new momentum. Kendo nyawadwa cha nosewacho ni even ka ji odhi election mabiro to ji biro wacho ni kokitiyo to waduoki dala. Ji norwako rais ka Raila onge. Ji be onego walose gino matene. Ang'o miyo norwak rais malich kama to Raila to nodong' Nairobi. Mani luongo ni transition strategy. Ni jopiny bende nyalo tiyo weche gi kaka gidwaro politically ka onge Raila. An kendo wagone okekone erokamano kabisa kendo no waneno ka jopiny owuok karwako the president. Joma nodwa wang'o iwa ne gin jo Homa Bay, jo Kisumu, Migori gi jo Siaya neber. No gi hire goons ma heckle politicians. Mano gik maradek mano komorowa. Nikech some politicians no hire goons to heckle kaka nyawada no sewacho. Mamano no keto picture maber. Number 2, Kimani Chungwa bende ka lose stage no konega attack the vice president ka ene pinywa koni. Kendo bado egima no kotimre kendo maber. Ne wan gi national political unity ma kaka ne president lose eriwruok, broad-based government, inclusivity, mondo ji te obedi a system. Above all, ni gima ne Ruto temo timo is a political strategy. Kendo se chako 2022 ng'wech maratipo. Mano ng'wech ma higa mar 2027. 2027, sorry. Erokamana ahinya. Winjo kata mana kaka opondo bende loso kaluwore kod limbe mar jatend piny Kenya. Ting'eni mar mondo mi jatend piny Kenya lim kada mana gwenge magwa ma Kaluo. Wang'e ne nitiere gwenge mag Masawa, ne nitiere gwenge mag Nam Chumbi, ne nitiere gwenge mago mag Imbo mar piny Kenya. To jotelo gwenge makamago gin bende ne gichwalo mana dwaro margi kaluwore kod dongruok mag gwenge magi. Uparo ni jotendo onego bed ni timo ang'o nikech ang'e ni en seyo ma bende jotendo osebedo ka yudo ahinya nyaka luwore kod limbe. Winjo kanyo opondo wacho nitiere kata mana moko kuom jotelo ma bende kwayo gik mag gin giwegi ema nego bed ni gichwala. Chako di swale bang'e Okinda biro bedo konjo pachi. Erokamano Sharon, ing'eyo pogruok king'iyo gwengewa gi gwenge mamoko. Gwenge mamoko yiero nyaka joma tindo. Ng'ama tin ong'eyo ngima masani kako nego bed ni dago. Opogore gi ng'at machon madage ngima ma kawuono. Ng'ama chon ok nyal winjo dwach ng'ama tin. Kech ok oelewa to ng'ani dwaro ang'o. Mane makelo pogruok e kindwa gi jok pinje mamoko. Nyiso ni sani kwadhi nyime kacha wabiro dwaro ni mondo jowa oyiere joma tindo atamalo 70 kata 90 wakik atamalo 10 mar joma dongo. Mano biro konyowa tiyo gi sirikal e level masani kaka piny osedhi nyime gi kawuono. Sharon, kineno ka rais obiro molimou ok en gima inyalo kaw katugo. And then gima onego bed ni kod nonjo tumake ngwa ok uchak weyo pusre.
to opusore sani nikech an gadieri ni jowa no dhi e rally ok en gimoro ma jomoko paro ni koro rais obiro. Jowa ne kawo gini ka rally. Omiyo mano bende ok gima ber ahinya. E thuolo masani kwa dhi nyime oganda na onego oti gi sirikal ni e step gi step. Jaluo ok dhi bedo gi rais, jachung' mar rais kinde mabiro. Jaluo ok dhi bedo gi jachung' mar rais nyaka kata na tok higni moko 10. Nyiso ni sani wan joma koro chalo joma fuya. Ibedo kama mori. Omiyo wacho gimoro kinda no wacho naka. Ka in put chungi wuothi. Komo se ban. Nyaki wuotha koro gitiendi kendi kech komo se dhi. Ero kama na inya. Okini mi na inya na pachi gima jotelo ne gwani timo mopogore gima gisetimo sani nikech koro mar mondo binja ten piny Kenya. Bi kata mana gweng ma intiere. Donge ni mano bende en gimoro ma okaw mana mayot kamano. And golden opportunity, right? Ingeni siasa moro pinzani ni oseketowa ma wakia gima japiny dwaro. Ma wiwa wil gi dwach japiny Sharon. And ingeni Central Kenya ka, I work with them, right? Jogi are kupon gi yudo president gi bedo go piny. They will discuss issues, right? Ma touch the common man. Ingeni kwa mfano, awinjo I support Opondo. Owacho ni iyudo ka mbunge ochung' to kwayo bus. To bus ni ene achiel kuom financial year mimi almost 100 million, 100 plus, right? Ma ini nyalo ng'iyo kendi. Kar nyiso president ker an kaka mbunge ma kure. Gima dwaro ka endara mar Lamu. Ema jowa gi ok nyalo yudi alode ma dhi kar chiro moyugis kacha. Gima dwaro ka NTTC. Mondo jok modak e area ka kata ko gerot moro matin nyithindo nyalo dak kaka hostel. Gima dwaro ka en KMTC. Kana dwaro kambi mar pi. Iwinjo? Mage gik minyalo kono president. Let me tell you, itim yemoni Stephen Mburu. Stephen Mburu is 29 years old and deputy governor mar Irungu Kang'ata. My good friend, Stephen Mburu. Kidhi Murang'a en achiel kuom counties mantiero Kebe. Machiel kuom Benes Kai Masher ma wuon kuma owuoye kanyo. To kacha kibedo piny ok ng'e ni en ng'ama nyalo bedo leader. Ing'iyo ni ere ng'ama nyalo bedo captain to spearhead interest ma jothurwa. I get the point. Koro ng'isi ni wan kaka oganda nyakoro wabed piny. To yente en leader mane mwanyalo what leadership mwadwaro. To en leader mane mwanyalo wuok. En ng'ama nade manyalo wuok marwak wuoche mating rungu malidwa matelno as our leader. To kupono akawa kaka nyicha party moko seketwa gi jomoko mok nyal tiyo ne jopiny. Magi ng'eyo en hooliganism. Kod wacho weche moko mok nyal kelo olemo moro amora to ok wanyal wuoyo. To awinjo ka Opondo wuoyo ne Ruto ma en strategy ma 2027. It's fine nikech in politics and give me pango every day Sharon. Politics ok panga siwe. To nyaka ung'e osiepe umane siasa. Nuago siasa ma 1963 I watched it before. Nuang'io olemo mare neki frustrate Jaramogi. I get the point. Kwa ng'iyo tu gichak frustrate okego ne Raila Amolo Odinga. Wuodwa mohero kabisa. Kwa chak wang'iyo 2022 ne giwuondwa ni gimiyo wapawo o gimiyo wapawo. To ing'ene wasewuotho gi jibe. Kwa mfano wasewuotho gi Kalonzo Musyoka. Onge olemo ma Kalonzo Musyoka gi Martha Karua osemiyo oganda luo nyaka wachak wuotho kodgi. I get the point. William Ruto kata koponi man strategy kako Opondo wacheno. Wasechako wuotho kod nyaka wawuoth gi William Samoei Ruto gi Jokalenjin. Benti olemo manyalo kwano. Yes, give me a premier position. Ingen premier position chanen mar William Samoei Ruto. But no swallow pride mar mo ni jaduong in engama duong na kinyuol. I've got so many years to live. Piny wantien. Por maran tie mbele kocha. Mineno ka mare no chopoka. Jokane ndo mi obed deputy premier position. Wana pana nikech Wycliffe Musalia Mudavadi emane running mate mari. Ene mobedo deputy prime minister. Mineno. Kane Jokalenjin nogonwa kura to the last man. Ok nigiti kodwa kaka daraja mar hotel. Kaka jomoko setiyo kodwa sana. Kani ne wapiem gi jok sirkal wanokwa losa. No kwa kone katakura. I'm telling you. But onge chieng mano se los Kenya moluong Kenya majaluo orito dero mar piny. Kupone okonyal loko ngima josuba, ok josuba kende. The entire Kenyans, right? To mane en responsibility ng'ap mokaw docket no.
ok en koro mar president. Erokamano ahinya nikech ang'e ni weche motenore kod limbe mar Ruto Kalunya korom Gajwang' chenro mano mar mbako romo nyawadwa Joyce Duor dhi bedo gi jolony weche mag telo. Wabiro bedo koyangonu ponono ni limbe mar Ruto e gwenge mag Nyanza nitiere ber ma bende oganda ma pacho ka noyudo. Naneno ka moko kuomu bende oro ote ni e limbe mare e gwenge mag Kisii, Nyamira, Meru, Mombasa, gwenge mag Nyanza singo ma bende jatend piny Kenya noketo ne oganda ma pacho ka oingo kata mana budget ma pacho ka mano mar higa mar 2024-2025 bende mana adier kete mana chenro mar mbako romo chakre saa 3 Joyce Duor dhi bedo gi jolony bende wanyone e gwenge mag Nyanza ber mane ma bende wayudo kapo nono ni nitiere ber kata rach ma bende ne wayudo. Kapok watieko chenro ma kama e kind thuolo mar dakika 10 modong' bende wamenyane na limbe mano mar jatend piny Kenya mane piny mar China opondo odhiambo manyoro jatend piny nomole piny mar China e romo mar 9 mano makelo jo China gi jo Africa jotelo mawuok e pinje mag China gi pinje mag Africa kanyakla ong'ere kaka China Africa Cooperation Summit. To romo makamano bende dwaneno ka nokawe kanyo gi ogai mano mar ODM Raila Odinga. Wang'eni gi sani jatend piny Kenya bende timone kisera mano mar ombulu. Walosana kotende kod limbe mar jatend piny mano piny China opondo. Gima nyaka wang'e kendo wagone Ruto erokamano nyo tuere maber ahinya. The image mar piny ne mit. Number 2, gima be nyaka wang'e ni China temo mondo kaw Africa economically. Bibo yudo ni rais nyiso luongo America Africa Forum, Japan Africa Forum, EU Africa Forum, wasedhi nyaka UK African Forum, sani koro en China African Forum. En opportunity maduong' ma ker koro nyaka tigo mondo koro renegotiate economic negotiations kata contracts mopogore gi kaka nyocha time chon. Nikech koro sani wachalo nyiri misero. Iserowa gi jo China, iserowa gi jo America, iserowa gi jo EU. Koro nyaka jo president wa gi negotiators mowuotho go nyaka kaw advantage mondo gi negotiate issues mag economy mopogore kaka nyocha gitemo chon. Number 2, gigo duto ma o negotiate no promise no dikete public mondo jopiny ochak monitor ni debt kata grants mawuoke e those contracts chalo nade for public accountability. But Africa ni a momentous period makoro there's a lot of scramble in all fronts. Our presidents nyaka take advantage. Number 2, the Raila kacha bende nyiso diplomasia moro motegno. Nikech Raila dhi dwaro kom mar AUC ma okodwar ni oyudo mana support kende ne joma dhigo kura kende, to nyaka yud diplomatic support from development partners machalo kaka China. Koro dhi gi Raila China bende mede mbi e wachne mar bedo AUC. Erokamano ahinya Opondo. Okinda, limbe jatend piny e gwenge mag China diwach nang'a winjo bedo Opondo mulo rwakruok mare, in bende niwacho ni jatend piny tinde en fashionista. En designer. En designer. En jensi kuom joma dongo. Anyway, geno mara ni swali ni neno kaka jatend piny bende norwakre ka nodhi piny China. Ayo na pachi kotende kod limbe mare piny China. Anyway, back to your point. Ingeni Kenya wangi historia maro. Kibaki kano kao power okay, from IT Mzee Moi the first, right? To Moi relationship mare and very tight gi piny mar America. To America ineno kada weche ndara. Okra wukum America, okra we relationship mar Kenya ga America. But Kibaki cannot terowa to China, the Chinese, right? Emanomiwa thick highway. Ineno. Emanoloko Kenya infrastructure mar Kenya. Emanomiwa nyaka ndara. Kidhi kata mana Kisumu, iyudo ka ndara beyo kabisa. Iyudo
igero gi China. To king'iyo worldwide, globally, piny ma economy mare osedongore kabisa, mwasumo riko kuomgi, en kaka Chinese economy. King'iyo kaka projects mag housing projects, maga the projects mose boost the Chinese economy globally. King'iyo. To king'iyo kata mana weche mag mibadhi, en achiel kuom pinje maonge weche mag mibadhi. At the same time, niluongo ni China Africa Summit, nen romo mar AIDS mag Africa. Okego nea ma wuod Mary Nyarodi ma Raila Amolo Odinga, wuodwa mwaluoro kabisa, will remain our leader forever. Ruto ni omako lwete, mokwongo kao East Africa as a block, mosapote. To ne nyaka koro use ne head of states mar Africa, makanye mane gidhi rome. So far, usipa more event, buneno ka Raila dhi kao Guinea. So far, 25 of head of states, right? Oseoro notification ni gidhi support Raila Amolo Odinga. Tingeni Kenya wan 54 countries. It is 6 countries, French country speaking. Mok this ok dhigo kura. Nikech gima timore gi local lochka. Ok dhigo kura. Gigo kane ng'iyo gi ne dhi side mar Djibouti cha. Kopo ni Ruto nyalo wuoyo gi head of states. Nikech kidhi western part of Africa, tibo yudo Akufo-Addo, Nana, right? Is a product of establishment politics. Is a comrade of Raila Amolo Odinga, right? Kidhi pinje machalo kaka southern part of Africa, ibro yudo Cyril Ramaphosa, right? Is a product of systematic at the same time and comrade of Raila Amolo Odinga. Kidhi pinje kaka northern part of Africa, ibro yudo President ma Egypt, ibro yudo Abdel Simsi. Is a former military officer. Maga friends of Raila Amolo Odinga. To jogi nyaka Raila, nyaka William Samoei Ruto keti gi kanyakla makuodh piny, kuodh continent, oko mar continent. Iki matimore China kagi. Koro wan wuotho mar Ruto to China en gi ber ne jo Kenya. Nikech waseneno gima Chinese otimo Kenya ka. Right? Wuotho rais gi Raila Amolo Odinga kocha nigi ber ne joluo. Nikech Ruto wacho ni okego ne kata ka koro kidhi chung 2027. To kanyal wewe kor lwasi kako sipo machon go nosewe kor lwasi. Joma ne wuondo nosipo to gino sipo sewe kor lwasi go. Nyaka manyi kamoro minyalo bede my friends through my networking. Ineno gik mana timore kagi. Koro as a community kako ganda luo. Wuodhni en wuoth maber ne kodwa kaka joluo, to kendo wuoth maber ne kodwa kaka jo Kenya. Yes. To bende biro bedo kotego ohala ma bende piny Kenya timo gi pinje mamoko nikech wacho ni Sino-African relations en ohala ma bende pinje mag Africa timo gi piny China. Nikech kwaneno kora mana economy mar China osebedo kora mana ka konyo pinje mopogore opogore. Kata kamano ang'e ni kuku mar wach mantiere kata en lemo ma bende ogai mar ODM Raila Odinga dwaro nikech ka nodhi kode kata mana e piny China bende wang'e ni odhi sero ne ombulu. Nikech yiero bende en higa mabiro. Swali, awinj mana pachi bende kotenre gi mano. Wuodh rais gi ogai mar Azimio e piny China nigo lemo maduong' ahinya. Forum cha dhi ting'o jotend pinje mag Afrika kar robgi. Kanyo gidhi yudo thuolo mar goyo mbaka kendo kawo chung' mar Raila Amolo Odinga kaka candidate mar jo Kenya and use ne pinje mamoko. China en achiel kuom pinje ma oli loan mi hola geta malo mapiny. China en achiel kuom pinje ma weche mag thieth nie malo e piny mangima. King'iyo kata thurwa ka simbe mwatiyogi iyudo ka moko loso Amerika obedo assembled China. Lewni ma ji rwako moko a China. Radio ma ji winjo ng'eny gi China. King'iyo products mag China gige thieth mowuok piny China gi pinje mamoko. Iyudo ka mar China bende beche bito gore. So ka president odhi olimo China nyiso ni ber biro ne Kenya. Kanyi neno Uhuru president manyowe tich ne William Ruto kana odhi China no miwa SGR owuok Mombasa nyaka Kisumu nyaka Nairobi e nengo mogore. Ka dipim SGR no dine miwa go gi pinje mag jorochere dino bedo malo matin. To gowi dakilo bende. Yes, yeah. Nikech gowi bende ntiere mathung'o nyaka sani. Yes, you see. Ing'eni China gima ber gi China nokungo mi kore kopiri. Ma en adier ni gima osemi to nyaka te chul.
Pinje mamoko kami loan kaka koro IMF, ikuongo ichulo, ichako chudo, kapok ichako yudo kata na loan gowi mimino. Iwinjo pogruogno. Omiyo an owuon go, dagombo ni Kenya osik China oaye pinje mamoko gi. Nikech king'iyo China giwegi, China ok nyal kata kasi, ni mondo ichudi, king'iyo keso mamoko kada kasi go. Pinje mamoko pok nawinjo piny ma China opeyo. IMF osepe pinje. Iwinjo kanyo. Omiyo wuodh rais gi prime minister machon ma piny Kenya nigo lemo ne jothurwa. Omiyo an dagombi ni onjelo jagot makama Amollo wuoth go kaka idhino. Otaye ata e piny mangima. Amollo beti osesandore ne piny ndi. Jaduong' odhi yude retirement mar heshima. Odhi yude kar yweyo mar heshima. Ero kama na inyo kinda nitiere wach mani dwa medo kaka ote. Ya awinjo kiwacho ne wan gi Chinese law. Ingen ni Sharon Kenya nosegi kama kane dhiang' tiluonge lombaro. Kech no nyiedhe morumo. To Sharon ineno in a financial year, right? KRA collect 2.69 trillion. Out of 2.69 trillion, 1.5 trillion chulo Chinese loan. Money is very expensive, right? To gik manyalo wuoye mondo wa restructure how we can pay loans gita. Ema ka ji obedo kaka neno visit mara president oketogi. Mara ariyo, ineno Raila Amolo Odinga en ng'at ma obed organized. Sharon onge kuma nondiki e Kenya ka ni wane manyakwa kedi to jomoko yute. Onge kuma nondiki. To samoro binyalo gori miol. Joma chon ne wacho ni ya Sharon ni ruath nyaka ringo chweyo. Ok nya ringa midhi adhiya tikia ni chopo kure tingin lwenyo teri kure. Sharon Raila Amolo Odinga en ngama well organized. Ineno king'iyo chairman mar ODM party mar. Sometimes got a problem. Kaka giran party affairs magi. But not Raila Amolo Odinga as an individual. King'iyo chairman mar party mar ODM. Man professionally weche makwano. Omiye kacha. Okaw Joe has been loyal to him, right? No wang'iyo waluyagi osebedo kodwa kabisa. Iwinjo kopio Wandayi. King'iyo leadership, kichagu winjo ka jomoko wanyi to koro wada chopo kure. Ere ng'ama biro tayo leadership political face mar Luo. Currently ng'at manyalo tayo leadership mar Luo. Minyalo winji Mombasa, tinyalo winje Masailand, tinyalo winje Kuria, tinyalo winje Western, en mana Babu Owino. Emiyo Raila no kumiyo Babu anything. Mondo mi space mwanyalo ketwa kamoro achiel mondo run political affairs mag Luo. To waburo kono Babu ni kwe run political affairs mag Luo to kinya tero wa oko. Nyaka iketo mochini gi sirikal mondo wambe in future kata after 10 years wanyalo loso serikal mwapogo ji kaka jogi no pogo wane. Ero kama na inya gisana dwaro ka ote bange habro bedo ka winjo paro mogi kotenre kod chal mar piny Kenya. Chutho bendo duchi manyoro nano kanyo ka jaulwach e lo apis jatend piny Kenya machon mano Kanzedena Mararo. Nwacho kanyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nwacho ni en bende osebedo kosiro Raila Odinga ahinya nyaka luorore kod lek mare mar dhi mano ka AUC. Wacho ni kata bede ne onge nikech nyalo paro joma mokalo emana jotend pinje mag Afrika mopogore na nitiere bure Nairobi ka e kinde ma bende ni yango kata ni sidho kisera mano mar timo campaign. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende nowacho ni en bende otiyo gi old networks mage. Yes. Mano natimo ne Raila Odinga campaign. Adhi winjo wach mogik aka ote ma bende jopiny osebedo ka oro nikech aneno ka sadekero osebedo dong' mana dakika 2. Ote nyaka rom ga jwang' asom gimana mapiyo piyo bang'e awinja na ote mar mogik. Fred Osuri wacho ni oyore mos na jotelo e studio. Kenya to nigi pesa moromo chulo jotich kendo bero ngima oganda ne. Governance ema onge. Iwacho ni Fred Osuru kintiere Dandora. Ote machielo asom kanyo mana mapiyo piyo. Iwacho ni Byron Nakiru kintiere Mombasa. Iwacho ni yango projects mopogore mabel jatend piny Kenya notime gwenge mag Nyanza. Gin mana fake promises. Iwacho ni or is it doing PR politics in Raila's name? And we are sure and are we sure of what he promised to do? Iwacho mana singo maben jatend piny Kenya notimo bendi biro bed kiketo gi e tim. Iwacho ni time is a factor. Wan warito mana neno. Kopogore gi mano asomo tema chielo. Maka Kumu Junior intiere Kirindo Kasigunga Mbita limbe mar Ruto Nyanza ne ber kendo jopiny nowuok oko mar rwakende. Gima koro jopiny rito neno en mana kaka gima ne oketo kata mana singo mabene nochwalo bendi biro bed ka iketo e tim. Wacho ni singo en gowi. Asomo tema chielo kendo bana mapiyo piyo.
kata kamano ing'isa ni sa ong'adowa mano bende makelo e giko mar twak ma kamano. Kata kamano akaw ote mar mogik. Dong achak go ponde kaunti ma Kisumu ponde. Kaw mana seconds 30 gi wachni mogik. Sa adek oseromo. Erokamano Sharon, kendo wago erokamano ne Uhuru Kenyatta kuom supporting candidate mar Raila Amolo Odinga. Kenyatta family en gi network maduong' since independence. Kendo dhi bolster wach mar Raila e AUC. Erokamano. Erokamano ahinya Opondo Eli kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Achak kodi swali in bende gi wachni mogik. Bende wach mar jatend piny Kenya machon ni nikech pok onenege picha. Noonge kata mne kar jot mar jatend piny Kenya. Sani koro nowuok ni en bende koro siro dwaro mar Raila mar dhi AUC. Erokamano Sharon. En adier ni family mar Kenyatta, mwanzilishi mar piny Kenya, nigi network malach. But adieri manitie man kar keni no Uhuru Kenyatta ma wuod Kenyatta, the late president, Jamiriambo. Dino dwaro konyo Raila Odinga, dino se konye. Makata masane ni, makipindi. En mani koro se muome, koro nyakebo wacha ni wakonye. Ko kamano, Nyasaye orit na nyikwara Munga Jwang, nyaka chieng' marad kendo. Erokamano ahinya kinda wachni mogik. Wachna mogik, gik makelo tabu gi Sharon en ni ing'en ni Uhuru ka ngi network ne cha. To nego watch publicly. Kasi ing'en ng'ama thuolo. To ng'ama no se wacho dongo tiyo gi jawu wache last. Ing'en ni ng'ama thuolo se kayo kineno tol marateng' modhono. Tichikori ende chijini. No neno gima notimore 2022 kae. Noma ng'iswa ni mewa gi chatoko mewa. At the same time ing'en ni as a leader kuponi alai mari wuoyo tini miwuoyo. Yiche neno gima seneta ma Murang'a ma Kiambu nowacho ni to watu wuodo Uhuru ni eto watere kanye. Tu ne awuotho Migori. Ne wan gi kwa dhi Kakarao, ne wan gi weche mag jo boda boda, kanu wabiro Awendo ne wan gi weche mag jo boda boda nyaka Rongo. Plans mane wan go ka jothurwa obiro loso by next week. To maduong' kabisa oganda Luo. Walem uru, twati uru, twadhi uru e puothowa. Kwalemo mwabolore mwadhi uru mwatiye puothewa Nyasaye biro konyowa. Yes. Erokamano ahinya Okindo Joka. Nitiere ote moro ka mabende ok ton bed ni abedo ng'at malong'o kawuok kama kasomo. Nitiere ote moro kanyo Rosie, kinyalo kotona ote moro kanyo. Nitiere Commissioner Othira oro kanyo ote ne jotendwa ahinya mantiere gwenge mago mag Nyanza. Ahinya kinde mabende jatend piny Kenya kar timo limbe gima nego bed ni gitimo. Kanyalo some achiel kachiel. Owacho ni an Othira, iwacho ni an Commissioner Othira. Wacho kanyo ni an herane no ote makama nikete yamo. An gima ne adwaro winjo e limbe mar Ruto en ni faktoche aparo ni mano koro kambi. Kembe machalo kaka breweries, Kisumu, Kikomi. Kanyalo mana somo ote mamoko. Miwani, Muhoroni gi mamoko ochako tich kendo. Bedo mbadi gi Wandai e lemo ok biketo kuone mesa. Nyaka los factory manyalo miyo pur pamba, nianga gi mamoko mabende dhi nyime mondo wayuda kata omenda. To mano e gima kare kata mnang'e ni ka kuso kata mna wachni mogik. Magi kembe mabende nakonyo kata mna oganda makaluo. Kaluo ntiere gi kembe marego nianga mabende kinde ka kinde osebedo kata mna kaywa kaluore kod gowi kin mamoko. Ng'e ntiere omenda mabende piny owacho nochiwo mano mar reso kembe makamagi. Ing'e gima timore Sharon, in leadership nitiega plans. Timore long term, medium and short term. Mano wamanyo sani wamanyo luongo ni medium plan. Nikech gima no fuel demo mane wan gone. Nitiere kabila mamoko mang'eny mane feel ni gibedo excluded a government ma William Samoei Ruto ni. Kore mo create gima luongo ni broad based government mane wan gone. Kwa dhi gima luongo ni long term, nwa dhi gik machalo kaka kembegi. I get the point. Wadhi Kikomi no change gima ji modhuro sana Kisumu. Kidhi kata kaka Sony Sugar gumae. I'm a product of Sony Sugar. Gik mano chula school fee. Kidhi nyaka kembe meno wachogo. Magiluongo ni a long term. Right? To thothgi no tho. Yes, thothgi no tho. Yes, to thothgi no tho. Gik makelo gigi koponi gi an environment ma every community feel that they are part and parcel of the government. Makoro ka ji bedo piny to ji wacho issue based politics, right? Ka bungo chung to wacho ni adwa ni Sony ni losna. Kwa mfano ada wuka kum Sony. Sony ken kache gwen kacha. O produce mbolea e jagwen. Jagwen opuro niang nyalo yudo pesa makonyre machul school fee. Jotije me kanyo be bochako golo kuom nyithindo megwe. Tieni kata mana insecurity otieke gwen. But maga long term plans. Right? Kuro the next phase ka rais the gwen.
magi gik modhi timo kicho konya timo gik mosetimo kochako no gik mosetimo. Yes. Kibed mana ni jotelo koro kwa school bus to school bus CDF nyalo nyiewo. Tich kwa school bus. Kar kwa para tich put saidi. En which put sana. Ichungo vigari. Pesa being go over 100 million plus ikniso kwa president school bus. Kar kwa nja thurwa kaka neno kwa mfano Ivo Bara. Emane kwa school bus. Kuma Ivo ae ikmipure rabuon. Kar mondo wach ngara president ni president ni wakamondo ka wanchire rabuon makuru rabuon makagi oktow kitero Nairobi. Kata ok jo Nairobi biro ka to frustrate our folks, right? Kata farmers. Magi michunga vigari. Kata lose kambi mar rabuon kaka mar Getonganya nitiere kambi mar rabuon e Migori, Kuria. Magi siasa makuru oda tieko emio nera maswale wacho ni kin puth to bana gaja. Kori bana gaja ni mondo kori wuoth gitie. Magi gik maburo konyo oganda luo. Iwinjo ka ng'ato nyalo wacho nyim oganda jatend piny nyana mi lepa idhigo gi joga kar mondo iwachi ni yawa miya uru gimoro momiyo jawuoyi bago koko kagi konyre. En wich kuot aibu sana. Ero kamano gino maro ni jotelo magwa owinjo mane yo makare kata kamanya kwa Mgejwang agoni ru mana nyokindo juka swale kanyakla kodo pondo kintiere county mano mana Nairobi mana ni sa omng'adowa ang'e chal mar piny Kenya ni inyalo lose nyaka macha to ng'ani kich thor weche to bende opogore ka na ya onu papka okon wuog e studio kata kamano nyakor Mgejwang dakika na beach tok sa ade koponi mimi agoni ru mana nyakintiere county ma Kisumu koro agonyi mar mondo midhi nyime gitije mari wacho ni koro wadhi wager piny Kenya jomoko bende wich rangi kada mna kwa wicho rangi bende wawichi. Aya dakika en 6 tok sa 3 nyakor Mgejwang parni limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Kaluo ber mabende na nitiere Joyce Oduor nitiere gi wende mabende biro bedo kodonjo godo e chenro mar mbako romo mane bende chako sani sa 3 mar okinyi. Joyce bende oseikore. Joyce limbe ruto Kaluo ber bende nitiere ng'eni nitiere gi welo mabende ikori godo inyalo mana nyiso nyikwa Mgejwang gige nang'o e chenro mar mbako romo. Sharon ni wacho kanyo makare ahinya kalore ni okinyi makawuono odwa mana temo nono kotudore kod limbe mar odiochienge 4 mane jatend piny Kenya William Ruto obedo godo e gwengego mag Luo Nyanza mano juma mokalo. Nitiere chenro mopogore mane jatend piny Kenya William Ruto odhi yango kono penjo nitiere ni chenro makamago bende gibiro kelo ber adiera ne jopiny e counties mopogore kose gin mana gigo ma wanyalo wacho ni no dhi kacha kaka yorno mar siasa to bende jotelo mago mag Luo Nyanza bende ne giyango adiera dwaro mag jopiny kose gin ne gidhi mana kacha mar yango kaka koro wanyalo wacho ni wan kaka joluo koro wasebedo ko wacho ni wan koro wantiere sirikal kaluore koda kaka mi John Mbadi mar mondo mi obed jatend migao mar omenda kod Opiyo Wandayi mar mondo mi obed jatend migao mar teko kata kamano limbe makamano abo bedo kwa yango ni ber nitiere kose nen mana weche go mag siasa abo bedo kod welo mano Kevin Osido jalonyo weche mag telo ka achiel kod Chris Owala abo bedo kotudore kod achiel ka achiel ka intere studio marwa e county ma Kisumu en bende jalonyo weche go mag telo to bende ojakedo ne ratiro mar oganda mar mondo mi wanonane ber nitiere kose nen mana weche mag siasa. Sharon bende motelo ne mana ng'eni bende ibiro bedo kimiyo gi chal mar piny Kenya aneno ka moko kuom jopuonjre penjo ni koro wadhi sikul koso nang'o jokopet bende nochungo ng'anyo mar gi odiochieng' manyoro dong chal mar siasa bende iko negi chal mar piny Kenya ok chal mar piny Kenya but chal mar fwambo midedere. Aya chal mar fwambo nyakora Mgejwang ema dhi chako godo mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore ma jofwambo magwa Luo no odiochieng' makawuono weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibro bedo kineno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya nyakor Mgejwang mano Joyce Oduor ma bende donjo gi twak kata chenro mar mbako romo chakre sani nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango mana tayi chenro mar piny okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ao ritur masani.